E chenro madhi nyime mar rwako jopuonjre klas 9, moko kuom jopuonjre ochuno mondo donje sikunde gi lwetgi nono maonge omenda kata gige somo. Jafwambo marwa Simfros Okinda leronwa sigand jopuonjre moko 3 modonje sikunde ma Kabianga kod Kanga maonge gigo ma idwaro kaluwore gi dhier mokwako familia margi. Ma en skund sekondar mar yawuoyi ma Kabianga. Jonyuol kod jopuonjre chopo kod mwandu mag siro somo ka jopuonj gi jotije mag skul nono mar neno ni orwak jopuonjre gi e chako sombgi mar sekondar. Ataro mar kaka jopuonjre mamoko chopo e skundni, Thomas Ekayi chopo ka gi lwete nono maonge janyuol moro amora kata mwandu mag somo. Thomas mawuok e sub location ma Kanyakwar, location ma Kondele County ma Kisumu, wacho ni odak kod wuon mare maonge nyalo kagoyo rak matindo tindo ema nomiyo choko kata omenda mano idho ng'anya murko mochopo e skul. My parent is not capable of paying my school fees and buying me necessary things. I hustled so that I can earn money. The money I got I used for paying transport, which I came here with. Ekayi neno ni wuotho kod chandruok mathoth e chunye koparo kaka min mare noweye kapod en nyathi makidoro. My mother left when I was young. I can't recognize my mother if I meet her. Ekayi omedo lero ni notemo manyo sir mar somo gino manogore Lwanda. I ask if anybody can help me so that I can continue with my education, because for now I'm helpless. My father is not capable for affording my high school education. So I tried to fill many forms, including Family Bank, KCB, Elimu, Wings to Fly, and Waxia, but all of them failed. Japuonj maduong' e skul mar Kabianga Boys Ezekiel Langat wacho ni obwok ahinya tok winjo sigana mar wuoyini kod riyo mare mar somo gimomiyo ka okang' mar konye. Part of the journey was covered by foot, and by the time he arrived he was weary. I had to look for some breakfast for him, at least to give him strength. He was just carrying a bag which had only one jacket. When I saw him, I was filled with a lot of pity, and I thought this is a case we should adopt as a staff. Komachiel e skund yawuoyi mar Kanga High School, jopuonjre moko 2 nobuogo ji tok chopo e skul ni kod lewni moyiech. Anwar Busaka mawuok e kar chung od bura ma Uriri kod John Odero mawuok Suna West duto e kaunti ma Migori nochopo e skul ka gi ywak. Busaka lero gi lit gombo ma en godo mar somo kendo biro konyo joma ochan. Nimekuja hapa nataka nikitolewa sitatoka, ninataka kusoma angalau maishani nikimaliza kusoma nisaidie the community wenye kuna shida kama mimi. Wakinitoa hapa sitoki kwa sababu sina uwezo wa kurudi nyumbani. Nimekuja kwa mguu na sina chochote jamani. Busaka manoyudo maksi 396 e piny mar KCPE nochopo e skul mana kod sanduku mar lewni mowacho nomiye kaka mich kod japuonj mare mar primar. Mana kaka Thomas John Odero wacho notimo tije lwedo matindo tindo manomiyo yudo pesa monyiewo godo sanduku ni mochopo godo e skund Kanga mosegombo mar some. This school has been my dream since class 5, and I really worked hard so that I can manage to get in this school. But by bad luck, my parent, my single mother, who is also sick, cannot provide my school fees. So I saw it wise to come here myself, so that whoever who can see for me sympathy can help me so that I can go on with my learning. Kaluo ko japuonj maduong' e skul sekondar mar Kanga, Ruben Kodiango, jopuonjre go biro dong' e skul kama osechiwne gi lep skul ko jopuonjre moko ka gigeno yudo kony mamoko kowuok kuom joma chuny gi lendo. I think as a school we'll do our best just to help them start off. But I want to appeal to stakeholders and well-wishers to come in so that we can support the 2 boys to continue with their secondary education. Tamo kongo ma jopuonjre ma klas 9 nochakore ayanga odiochieng' manyoro ka lipot wacho ni achiedh nade maka kod kacha pod otamo kuom jopuonjre donjo skunde mag sekondar. Simfros Okinda, Ramogi TV.